dhok ma ka wauso to wachulo school fees, ka wauso to wayudo konyruok. Koro onego bed ni gibet e ngima maber ka wan be wamor. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar kweth ma keto sirikal tesre kotelne kod Kalonzo Musyoka gi jatend DCP Rigathi Gachagua obago wuoth nyaka e apisi mar ogawi mar obila Douglas Kanja ka gichwalo ng'ur margi ewi joma monjo romo mekgi. Gidwaro ni Kanja mondo okaw okang' ne obila ma itudo gi monj ma kamano. Wadhi achiel kachiel wawinj ane ka Chris Owino nyalo yudore e thuoloni sigana mane walando motelo ni. Chris, kapo ni inyalo winjowa tinyalo nyisowa ni gin jotelo mage mochopo kanyo to kapo ni bende Kanja ne nitiere moyie romo kodgi. Erokamano Milton, thuolo machuok mokalo kweth mobalo kod sirikal ka oting'o ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar CLP Martha Karua, Eugene Wamalwa mar DCK kod Rigathi Gachagua ne ochopo e law tich maduong' mar obila ma Jogoo House e buore Nairobi kendo chwalo ng'ur margi e mano ma giwacho ni obila oselokore jonjore kendo obila mosebedo ka rocho romo margi kaachiel kod monjo kuonde ma gichokore kata kuonde ma gidhiye e chenro mar alam ka giwacho ni alam mane otimore e juma mokalo e kar e kanisa mar joka Anglican ma Witima e kaunti ma Nyeri mane oyuore kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Giwacho ni jogo mane omonjo jokristo kendo ketho geche kendo wang'o nyaka geche mag Gachagua ne gin obila kendo mago ne gipedho neno e nyim tend obila motelne kod Douglas Kanja kod jolupne ariyo Elius Lagat kod Masengeli. Ne gipedho neno ma giwacho ma gineno ni nyiso ni obila emosebedo ka monjo romo margi kaachiel kod ketho gi kod romo margi mag siasa. Omiyo maduong' giwacho ni gimiyo obila kata tend obila nyaka tarik 16 dwe mar ariyo higani mar mako obila mane odiro iro magolo pi wang' kata malungo wang' e kanisa ma ACK Witima e kaunti ma Nyeri kaachiel kod obila mane owang'o kata ketho geche mag Gachagua. Giwacho ni gisepedho neno kendo gimiyo Douglas Kanja neno makamago kendo gidwaro ni kochopo tarik 16 dwe mar ariyo higani obila mane omonjo alam e kanisa mar ACK Witima kaunti ma Nyeri omak kendo ochwal e doho. Poni ok omak obila moro amora ewi monj mane otimore e kanisa ma ACK Witima, giwacho ni gidhi luongo ng'anyo mar tipo e pacho kae, ng'anyo gidhi luongo ng'anyo mar johera magi kod jokenya duto mar golo e apis jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogai mar obila Elius Lagat magiwacho ni ema ne ochano monj mane otimore e kanisa mar Witima ACK e kaunti ma Nyeri e giko juma mokalo. Mago kod moko mathoth magiseleronwa mago wadhi loso ne nyikwa Ramogi e weche ma saa 1 kod saa 3. Milton. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Chris Owino kuom ler ma kamano. Mano ne Chris Owino kanonyisowa mago mosetimore kaluwore gi romo ma jogo